Jotelo mag kweth mar Azimio la Umoja okwedo wach mar puonjo rowere mag NYS kaka itiyo kod bunde mondo ginyal konyo e rito arita ma pacho ka giwacho ni mano en yo ma jatend piny William Ruto dwaro thiro godo ng'anyo chuth e pacho ka. Kotelnegi kod Kalonzo Musyoka, jotelogo masani wuok mar keto sirikal tesri bende oseyo chenro manyien mar siro somb jopuonjre ma giwacho ni sani siro mana jopuonjre sanja ka modong' to we mondo sandre. Jotelo mopogore manie riwruog Azimio la Umoja kotelnegi kod jatend duond buch Wiper Kalonzo Musyoka ne joyuoro e alama Jumapil e kanisa jokopere mar Holy Ghost Cathedral Mombasa. Jotelogo mane tieko limbe margi mar ndalo adek Mombasa ne joseyo paro mar jatend piny Kenya William Ruto madwani rowere mitiego kod piny owacho mideno ni National Youth Service ochak tiegi kaka ginyalo tiyo gi bunde. Yaani hili kuhakikisha kutakuwa na maandamano Kenya nzima, unataka kupatia vijana wa National Youth Service bunduki, hiyo hatutakubali. Tumekuwa na maandamano na vijana wengi wamewawa kwa risasi. Tukisikia ya kwamba NYS vijana ambao wamekuwa huduma ya taifa wanataka kupewa bunduki, hii inatupa wasiwasi kama wananchi. Ne bende giseo tend William Ruto gino magikone nyao mar tao piny Kenya kagichiwo ranyisi ewi chenro mag somo e pacho ka magikone sani medo mana kelo ting' mapek ne jonyuol mani kod jopuonjre to chutho mago mayuto gene piny. Free education ilikuwa isaidie watoto wote, iwe umetoka kwa tajiri ama kwa maskini. The right to education is a right to every Kenyan, and that is now being taken away through some very funny proposals that are there. And it is important that we all stand up and say that education should be available to each and every person in this country. Nikiwa na Mheshimiwa Uhuru kwa ile serikali, tulikuwa tumesema watoto wote wawe sawa. Wanatoa 16,000 tu, lakini wiki hii mtoto wako akienda chuo kikuu unaambia 200,000, sijui band gani. Imekuwa ni mzigo mkubwa kwa wazazi. Nchi yetu iendelee vizuri imekubwa na uongozi wa udanganyifu. Wale wanadanganya kabisa wako ndani ya uongozi. Tunataka tupate uongozi mpya ambaye utaongozwa na mcha Mungu, ambaye hataongoza kwa udanganyifu na kwa kujipiga kifua, na wala sio mwingine ni Daktari Honorable Stephen Kalonzo Musyoka. Kalonzo ne bende onyiero wuodhi kaachiel kod chenro mopogore masani jatend piny Kenya sidho kolero ni mago mana campaign motimo koikore ne yiero mabiro. Oramo ni oganda mathoth e pacho ka pod kwedo piny owacho kendo gisechako timo ikruok mar kawo telo e yiero mabiro kaka kweth makwedo piny owacho. William is busy campaigning for 2027. Kwa hivyo ni wazi hii safari na mbio hii, we are not going to allow him to run alone. Chochote ambacho anakufanya, chochote ambacho anakusudia kufanya ni mpangilio tu wa 2027. Lakini hashtag wa Kenya sio wajinga. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa.